kwa kani jatend piny Kenya William Ruto osingo mar gore kod mibadhi e bad migepe duto mag piny owacho maonge dok chien. Kanolose kaunti ma Laikipia e kinde yawo chenro mag dongruok, Ruto wacho ni midhiero adek madongo ema duoko Kenya chien, ma en mibadhi, telo maonge gi lony kaachiel gi ich lach. Jotelo mag Kenya Kwanza mane oteno Ruto e limbeno bende dok ne jatend piny Kenya e weche mosebedo kowacho e bad migawo mar doho. Nimesema ufisadi anywhere, ufisadi in the executive, ufisadi kule kwenye legislature, ufisadi kule kwenye mahakama, lazima tupigane naye, kwa sababu three things are taking us backwards, have held our country hostage forever, and have caused the transformation of Kenya to be delayed and delayed. Three things: incompetent leadership, vested interest, and corruption. And we must deal decisively with all of them. Jod bura mag Ford Kenya manie sirikand Kenya Kwanza